Erokamano nyako Ramogi kuom Ramogi TV saa 7 ne weche manyien mawikunie chenro mar Migago en tarik 14 dwe mar achiel higa mag 2024. Magi e weche mawamiyo pek. Wuoth ong'ikore apaya ma Kaplong kochomo Kisii bang' pio ula muomo lalo ma Kipsonoi. It is only the MCA who doesn't have a bodyguard. And that is why MCAs are fought left, right, center. MCAs makaka mega koruok koko kadwaro mondo migi jorit mana kaka jotelo mamoko moyier. I'd like to urge proprietors that the law is very clear. If you have an establishment, you need to operate your enterprise within the law. Ngwen koda boro maki nyali apedha mar kedo gi kit math moro mar airo mong'ere kaka shisha. Nyakoro mo kaka pile tudri kode namba ma tudro karia dek auchiel non wago kodi mbaka yuda achiel kachiel e YouTube, Facebook kachiel kod Twitter mar Ramogi TV. Nyinga Ochieng Emmanuel bed kode chakruok nyaka giko. Yore mag wuoth ong'ikore wang' apaya ma Bomet Sigor kamoro ni Chepa Lungu toko ula ne pongo lalo mar Kipsion mochuno jowuoth mondo mi oti kod wang' apaya mamoko mar mole boma ma Bomet. Dul mochung' ne wang' apayni madongo e pacho kaendi Kenha motelo ne ogolo chik mondo mi jogo machano tiyo kod wang' apaya na otigi mamoko e seche magirito mondo mi pi odog piny kaka yo mar geng'o masira. Jaod bura ma Chepa Lungu Victor Koech oseo jogo manomiyo rak mar gero lalono kaka manotiyo moyuothore ka oko jatend migawo mar wang' apaya mondo donjre e wachno. Tuko na huzuni kwa sababu hii kazi yetu ya maziwa nataka kufanya kwa haraka. Sasa tulikuwa tunafikiria hii maji kichaa tunazunguka mbali sana. Tunaanzia Chebilat kuelekea mpaka Ng'oine Road kuelekea Liten. Alafu mahali tunakuta ni Sotik. Sasa wakati tunarudi tunarudia huko chini. Kupika nyumbani tunastukia maziwa imegandana. Sasa tungeomba serikali ishughulikie mambo ya upgrading ya barabara, kama inawezekana hii daraja inuliwe. Ndio isikuwe ni kitu inakuwa ikirudi kila wakati wa mvua, tuseme wakati wa El Nino ama wakati wa mvua mingi. Jambo lingine ni kwamba kwa serikali ya kaunti tunaomba ya kwamba kuna hizi feeder roads. Tungeomba ya kwamba watengeneze hizi barabara zikuwe mzuri, wainue daraja. Kuna daraja ya kupita mguu ya Kimase. Hiyo barabara sasa ingekuwa alternative ya hii route ya kwenda Chebilat. Jambo lingine kwa serikali kuu, hii ni barabara kubwa ambayo inaunganisha town kubwa ya Kisii na kwenda Migori, kutoka Kericho kwenda Nakuru na Nairobi. Tunaomba kabisa, mbona hii barabara isipanuliwe kama njia zingine? Hii barabara ikifurika biashara inasimama. Apisas magobile gwenge maga Mdomo Magarini timo nonro itho mar miyo moro majegni 25 mane udringre e ode okinyi ma kawuono. Kuyo kwa gweng'no ka jodak dwaro mondo jogo modak e udi manyore mag loso pogruok e keny kendo manyo rieko kuom ji mamoko mar gayo masira maket gi manotimore. Jalup ruoth makono yango masira no kendo goyo lipot ka apisas magobila mano yuoro sakaw ringre miyono ka miyono sebedo ka uso kuong mar mnazi kendo en min nyithindo 3. Hiyo ni vibaya sana kwa sababu kama mmekosana na hamuelewani, afadhali mwambie rudi kwao, ama ikishindikana we hama mwachie nyumba kuliko kutoa maisha ya mtu. Siwezi jua kwa sababu mimi sikai hapa sana, lakini nimesikia tu hili jambo linakaja, lakini siwezi jua kama wamekaa hapa katika hizo nyumba za kodisha kwa muda gani. Nafikiri maswali ya uhusiano ni kwamba muelewane. Ukiamua unataka kuoa muelewane. Kama hamwezi elewana, basi ni afadhali mchukue mrudishe kwao kuliko kumtoa uhai. Hiyo ni makosa makubwa sana. Hata kwa wazee hawezi kubali hiyo maneno. Sasa hii hali inasikitisha watu wengi sana. Na hatujui tufanye nini kuanzia hapo. Lakini ni kwamba hii issue si issue nzuri yenye imetukia
huyu bwana angeshikwa na akahojiwa vizuri ili aonekane kama alikuwa ana shida gani na huyu bibi yake. Maromogi prangwen koda boro make kaunti ma Mombasa kinde mane obila otima pedha ne jogo mauso shisha kuonde tongo na mantiere Nyali kaunti no. Apedha no ne otagi bede migepe mopogore kendo notele gi duol makedo gi yedhe mamero ji e pacho kana kada kama ne gilimo kuonde buora kama oting'o kuonde dak moko kuonde timo hand shisha moyo prangwen koda biriyo kama gik ywayo shisha maromo 700 no maki gi apisas mane timo apedha no. Mimi nimeandikwa kazi ya hii shisha. Mtu akitaka shisha namtengezea, natumia tu zile flavors za kawaida zenye zinatumika. We'll follow up with the county to understand the circumstances under which this establishment was licensed. If indeed the license that you were shown is authentic, and like I said, it has expired. I'd like to urge proprietors that the law is very clear. If you have an establishment, you need to operate your enterprise within the law. Shisha is banned. And as a multi-agency led by NACADA, we will not relent in our effort to ensure that the law is fully complied with. In fact, we will up our efforts to ensure that alcohol and drug abuse is diminished to the extent that it's no longer a threat to our society. MCS County Kakamega dwaro mondo piny owacho chiw jorit ne MCS kaka jotelo mamoko kaka yo mar ketonegi arita kwe. Magibiro odiochieng' achiel kende tok MCA ward ma Makunga Malaha Isongo Peter Walunya ne omonj kendo padi kod jod bura ma Mumias East Peter Selasia tok pogruok e paro e iko more gweng' ma Maraba kar chung od burano. Gikoni bedo maonge kod jorit ema omiyo moko kuom jotelo chayo MCS kendo monjo gi kinde ka kinde ka gidwaro mondo migi rit kaka jotelo mamoko moyier. Salasia nyomaki kendo we thuolo kod rambun mar gana 50 seche ma nonro dhi nyime. Honorable PK lands on him with blows and slaps. He tries to run away. He lands in the hands of his bodyguards, who indeed continue also beating a honorable member. I am very sorry. We must call on the police to arrest PK Salasia immediately. And if the police don't arrest Salasia, we are not going to wait until Walunya is dead again for us to start marching, for us to start protesting. It is high time this barbaric act ends. Unite our people, do work for our people, bring development in our region. And that is what the people elected us to do. It is only the MCA who doesn't have a bodyguard. And that is why MCAs are fought left, right, center. If an MCA can't protect himself, where is he going to run for? Now it's being beaten by members of parliament. I also want to appeal to the security agents who are there. You know, even if you are a bodyguard to an MP, protect any other leader who is also present there. Not that you are protecting an MP fighting the other leader who has been fought. Tend County Mamandera ugolo menda mar somo mar basari maromo shillings million 460 ne jopuonjre maromo 37 kod 15 kod skunde sekondar. Piny owacho maromo 61 e alworano kama koro en tielo mar ariyo mar chenrono. Gavana ma Mandera Mohamed Adan Halif olose wi ber mar siro somo ka osingo medo chiwo sir mowinjore kaka yorno ni rawere makono bedo kod ngima makare kinde mabiro kendo ni county no obedo kod dongruok. Osingo ni onge nyathi moro amora ma ibiro riembi mondo mi odog dala nikech nok mar fees e county no. Kasir ma kama biro seche ma jonyuol ywago pek mar ngima e kinde ma bende county ma Mandera ni kod nok mar jopuonj ka jopuonjre makono imedo jiw mondo odonjie kuonde tiegruok mag jopuonj kaka yor medo kwan jopuonj e county no. Mashallah, good. In 2023 alone,
10,306 students from all our 36 wards received bursaries, ensuring that financial constraint did not hinder their pursuit of knowledge. The ward bursary scheme has extended its support to over 12,000 students pursuing higher education in tertiary institutions and universities, fostering a culture of continuous learning. So when it came, it was a very big blessing and a very big relief for everybody, because they say a friend in need is a friend indeed. Actually, the county government came to our rescue when we needed them most. Elimu kwa wote bursary fund have saved many learners across who were on the verge to drop out of school. We promise to reciprocate for our beloved and kind governor, and we promise to perform and shine in our next KCC national examination. Jaod bura Masuna West Peter Masara dwaro mondo piny owacho kokalo kuom migawo mar somo ket maine bero somo mar CBC mondo jopuonjre oyud tiegruok makare. Masara wacho ni nyaka sani somo mar CBC pod obagni nikech kata jopuonj onge moromo e skunde. Wacho ni thoth skunde bende onge kata kod kuonde somo moromo, gino makoro nyiso ni piny owacho poketo ikruok makare ne somo mar CBC. Jaod bura ni Masuna West okwayo oganda duto e sekta mar somo mondo oriw pachgi kamoro achiel kendo giket maino e bero somo mar CBC. You need some funding. Kidwa tieko a society tiketho education system. Education system ma Kenya kaka wawuoyo kawuono en ochalo gima wan e lweny. Gik matimore onge ng'ama nya bedo mamor. CBC, especially junior secondary school, sirkal ok oikore kabisa mondo otaye yo makare. Nyaka samo wuoyo ni junior secondary ng'eny gi nigi jopuonj adiwa 2 to subject to gin 10. Iketo japuonj puonjo subject makata nok osomo university, noweyo e high school. Ang'o duoko mane migeno? Onge laboratories, onge books. There is no policy malong'o minyalo luwo. To sani wadhi gi jok madhi ang'owa e class grade 9 donge. Jogi gariyogi dhi bedo wasted. Omiyo adwa wacho ne sirkal ni nyaka giwuog oko giwe yore mang'eny mondo mi gine ni wach mar somo kete yo makare. Kwa nego generation biro chopo sama jok mana koro timo grade 7 and 8 e environment marachgi mage dakteche mage engineers. I expect yango mabiro timore. Jogo ok bi duoke class mondo gichak ginuo. Gin gidhi adhiya mbele. To dhi ka en ng'at moted manumu ok ochiek. Ya kwaro magiro kamano kuom medo bedo kodwa e chenro mar Migago ka wiyo matin kata kaduogo wantiere kod lipot moyiedhi motenore kod okil ma pacho kaendi tachiel kod yiero margi mabende koro chan tim kikidhi mabor. Book your hotel online with View Travel. Open Google or any search engine of your choice and key in our website www.viewtravel.com. At the top left side, click on the accommodation tab. Choose over 900,000 hotel options to suit your vacation needs. You can also choose from over 1,000 location beach, bush, cities and more. Contact us on www.viewtravel.com or 0703 254 254. Viewtravel.com. Dream, explore, discover. Ukitaka huo wimbo bonyeza *811*402#. Kumbuka
Skiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Kangeso kinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta loso gi lwedo. Wapuonji tedo miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege kipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo ewi nyithindo kendo makelo ni gi nyithindo. Kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen gi Josephine George. Mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Jua ligi yako. Usiposi issues. Minchabikina na deku place tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Play responsibly. Jonyuol jopuonjre skul primar ma Sagana Muslim e kaunti ma Kirinyaga obago ng'anyo ka gikwedo okang' mokaw gi migawo mar somo mar tamo skulno e thuolo mar bedo kod junior secondary higa mar 2. Jonyuol go wacho ni giol gi manyo thuolo e skunde mamoko mantiere mabor gi nyithindegi ka koro gidwaro mondo mi piny owacho ochiw layo makare wi kaka gibiro yudo skunde ma gitero e nyithindgi. Direkta mar somo e kaunti ma Kirinyaga Lydia Mutegi kata kamano wacho ni oonge gi ng'eyo moro amora e wi wachno. Hii shule ni ya kitambo, si ndio? Si ya saa hizi hii shule. Ati mtasema hakuna junior secondary, ni ya saa hii. Last time walisema hakuna classes, saa hizi kuna empty classes. Hizo empty classes wanataka ziende wapi? Alafu second, ukienda Lower Sagana unaambiwa classes zimejaa. Sisi tupeleka watoto wapi? Waende wakaanguka kwa mto wakienda Dhaju. Hawezi vuka mto watoto, especially wasichana na hiyo forest ya kwenda Dhaju. So wanafaa tuweke junior secondary hapa na hizo classes zenye zimebaki. Ama tunafaa serikali wanataka sisi wazazi tuwasaidie aje kama sio kuchunga watoto tuwapeleke shule. I thought serikali ni ya kutoka mdogo tu mkubwa. So wanafaa watulinde hapa shule isiishe. Sasa hiyo junior secondary tupatiwe classes siko. Waambie serikali tuko na shida. Na sisi ni asura. Kwanza asura ile mbaya na ndio tulisakwa hiyo asura. Atupatie haki yetu. Hatuna shule, watoto wetu wako nyumbani. Hakuna kwa kupeleka watoto. Kwenye tunapeleka watoto wanafukuzwa, hatuna pesa. Sasa na sisi ni mahasura, tutapeleka watoto wapi? Shule yetu haina junior, mwaka ujao hakukuwa na junior, saa hii hatuna. Tutafanya nini? Tunataka serikali iingilie kati tupe junior academy. Nyakoro mogeli pot moyiedhi riwruok mar okinde pacho kaendi LSK dhi bago yiero mar yudo jakom manyien madhi kawo kar Eric Theuri dwe mabiro. LSK en achiel kuom riwruoge mosebedo e ng'ala mamalo e kind ratich oganda kaachiel gi weche mag demokrasia e pacho ka. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino ne obet piny kendo bilo wach gi jalup jakom mar LSK Faith Odhiambo, achiel kuom okinde ma gawo lemo mar LSK e yiero mar dwe manyien. Tarik 29 mar dwe manyien, riwruok mar okinde pacho kae LSK dhi e debe mar manyo jakom margi mar 51 tok thuolo mar jakom masani Eric Theuri rumo. Ng'wech mar manyo jal madhi kawo kar Eric Theuri osemako mach kendo okinde 5 man kod lony matut osewuok apiaya. Okinde ma olap dhogi ndong' ne lemo mar jakom LSK gin jalup jakom masani Faith Odhiambo, Peter Wanyama, Caroline Kamende, Njoki Mboshe kod Bernard Ngetich. Kata kamano, piem mapek nenore dhi bedo e kind Faith Odhiambo kod Peter Wanyama, ponono ni maling'ling mawuok e twak marwa kod okinde en adier. Faith Odhiambo nigi geno maduong' mar bedo miyo mar 2 kaka jakom LSK
kaluwore kod lony mare mar adhaye kaka okile pacho kae. Ramogi TV ne obet piny kendo bilo wach kod Faith Odhiambo mar ng'eyo chenro mage ponono ni oyiere ka jakom mar 51 mar LSK e dwe manyien. Anyinga en Faith Munia Odhiambo. An jalup ker mar kweth mar okinde e Kenya ka ma wadendo gi dho ngere ni LSK. An nyaimbo Usenge, nonyuola Mombasa, atedo Beimbo, nasomo Nairobi ka, nadhi Catholic University of East Africa, emana natino undergraduate na. Kana tieko kanyo nadhi Kenya School of Law, then of course atimo pupillage na under Dero Bar and Company Advocates. Katieko kanyo nadhi masters na atimo University of Kent, UK. Aduogo Nairobi, machako practice Martin, then adhi atio Competition Authority of Kenya. Then I joined the University of Nairobi, eman apuonje School of Law. Be nachako law firm na, masani atio Omboke no War Advocates. Be na registered achako timo somo atimo PhD na kanyo University of Nairobi. Faith Odhiambo wacho ni kaluwore gi lweny masani jatend piny William Ruto oyawo e kindeni kod bad migawo mar doho, LSK dwaro jatelo man kod chung' motegno manyalo siemo sirikal, gino ma omiyo oneno ni en ema ng'ute oromo jok. Sani, our country is in a big divide in terms of the rule of law. Law society plays that important role to be able to stand firm and advise the executive that we do not lose the trajectory. The history of our country, where we have come from, we cannot allow ourselves to go back to the Moi era. Manachiel. Because law society, that is an important part of what we play. Ario, there are issues that members need. And the leader from the rest, can ensure ni council ni is able to work as one. One needs stability as above the Law Society of Kenya. Stability ngatmanya lo winjoji accept criticism, but watiyo kaka Law Society achiel. Mondokoro gik mwadu watimo kiko kethre. Adek is development and progress. Wadwaro neno in the Law Society. Wadwaro ensure welfare ma advocates is well taken care of. Okinde ngenyma tinde wab admit at the bar, but opportunities for them to practice, to be able to thrive in this profession, Martin. And that is also why I'm the best placed person, because I know where the Law Society has come from. I know the challenges that we have had. I've had experience okan president madilan ni sanieka ipunjani makaka gikmoko itimo, makaka gikmoko move in the Law Society. I know the structures, I know our partners, I know the different stakeholders. And I'm a leader mind measured. Abongyo samwa gore, ko samwa bet pinpe wa woyo. And that's why I'm the right person for the job. Ponono ne omako wirwath, Faith singo mar miyo oganda jo Kenya, riwruok mar okinde, madhirakore aching kod weche mag rocho ratichgi, neno ni od bura kokadho chike madhi ataro kod katiba, kaachiel gi miyo jopiny mochando okinde maonge chudo. Gimwadhi timo is we're going to have a more robust in terms of PILs that we'll be handling as the Law Society of Kenya. We want to ensure that we are more responsive to the challenges that are there. Gima beadwa timo that will be a bit different is in terms of the work that we do with Parliament. How do I ensure that in terms of our advocacy and reviewing of bills, we are more at the forefront? Mondwanyalo tiyo gi kata Council of Governors, the challenges that they're having, but also with our members in JLAC, in National Assembly and Senate. Mondo we ensure that the bills that are coming out are in accordance with the rule of law. Okwarit go record gi kagisechopa the floor of Parliament, kama it'll be, the order of the day, as long as government ntiegi majority, it'll pass. What do I ensure that we deal with those issues and advocacy at the forefront? What one we take up more pro bono matters, mondo jok maonge gi opportunity o gionge kata pesa maginyalo chulo okinde, we can take up matters mwanyalo konyogi. Mopogore gi mago, Faith bende singo ne okinde ni telo mare dhi winjo pachgi kaachiel gi riwogi kanyakla. Anyalo wacho ni experience mantiego e boards mane asebede, except ma havi no kwa bedo gi yuarruok. Ineno kate telo
theorika okwa bedo gi yuarruok. Of course ji bedo ga gi differences, kila mtu ntie gi pache, lakini gimadhi timo ema abo winjo ji, wabet piny twa winjo to kwa dhao e bura korumo wa agree as one. What is the voice, and of course giving direction. I explain to you why is it important for us to take a certain position, what does it do for the council, and what does it do for our membership in the nation. That is the important thing about the Timo, because reality must learn from the experiences that I've sat in these councils is that if you have to do something and do it right, nyaki learn to move with your council. Kichako timoni iweo jok moko, slowly the descent grows. So kawoni weo ngatachiel kinyibo weo jiario kinjiadek, before you know it, council is against you. So nyakinye ka kiketo ji together. Kata ku agree chimore ebura, to ibdike to gipin to winjoru to manorumo to yendele as one. Money is quite important. Faith Odhiambo mabende ne otiyo kod riwruok mar okinde mawakeini e pacho kae FIDA e ung'ala mamalo sungo moko kuom lokruok mane okelo e bwo telo mare. Another huge achievement mane nwachako FIDA in mediation. In terms of we mediate family matters. Nwachake during my tenure Canon Secretary of the Board, and it's become one of the biggest flagships. So that FIDA now we were changing our brand, that FIDA jinengi ogani winjo FIDA to mano diketho family. What we changed is that FIDA now is trying to bring families together, because Katastani, iude mediations go, kata men are bringing women to FIDA. Iketo upin, they try to resolve the dispute mondokoro kiko chope court. And I remember when the 2/3 gender bill was coming, FIDA no chako this advocacy of Gojne, all your MPs, Madi listen to that bill. And that Duale bill nearly passed. And we also helped Millie Mabona when she was coming up with one of the 2/3 gender bills. So when that advocacy that we did was good in terms of now it pushed them to have to sit seriously and think. Riwruok mar LSK ne ochaka higa mar 1942 kendo nyaka sani en kod jokanyo maromo 22,000 e pacho kae mangima. Nyaka ne chake LSK e bwo jotelo mopogore opogore osebedo achiel kuom mise mongirore e pacho kae e kedo ne katiba, ratich oganda kaachiel gi telo makare. Dibed ni Faith Odhiambo dhi keto historia kuom bedo miyo mar ariyo mar telo ne LSK bang' Recho Omamo kose. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatugo Kevin De Bruyne owuok e bench kendo leo gol ka okonyo